Ya umulo kapok wako yo matini nimbe na mia nena thuolo mano mar loso kotenre kod makruok mano mar Matiang'i kanyakla kod Uhuru Kenyatta. Bende no kanyalo kelo lokruok moro amora e yiero mar higa mar 2027. Ok wane lokruok mar dhi bedo Sharon. Ing'e gima timore ni kaka Meshack owache nitie joma popular social media. Ing'e ni so long as ni Gen Z wacho ni wadwaro Matiang'i, wadwaro Mtata. Koro ing'e ni neno ni gin gi measure popularity gi gima timore social media. Koro mano ok nyisi ni Matiang'i nigi mbi moro amora nikech Matiang'i no apart from gik manotimo en koko gi wuoyo mang'eny manowuoyo ka en minister. Kech kinyalo paro nitie en gi scandal mar iluongo nang'o Rwaka land, en gi scandal mar nego ji ndalo mane itimo maandamano, ndalo mane Jakom ni e pap. Koro onge gima nyien ma Matiang'i dhi kelo kata mana kura modhi ywa Kisii. Ok adwa timo analysis kech ng'ane Meshack osetimo kaluwore gi jogi gi mbi magin go. Gima timore ni Rigiji, nitie gik mang'eny ma jo Kenya okia manotimore kapok ogol Rigiji, nikech unyalo paro ni Ruto kanyo ichoyudo telo to nitie joma nigi pesa, joma mowuok e Mount Kenya mano wacho ni yudo to yudo lakini ok ibi rule. Nikech king'iyo joma osebedo power chakre ndalo Kibaki, chakre ndalo Uhuru Kenyatta, chakre ndalo Kenyatta, gin gise lead jo Mount Kenya se lead for over 49 years. Gin gise lead wa higni mang'eny. Gin gidhi 10 years, 15 years, onge ng'ama osego koko. Lakini sama jomoko nitie kacha to gichocho nikech inyalo paro taxes ma chokete weche bidhaa ma wuok oko. Ing'e ni jo rabuon mang'eny timo biashara mowuok oko. Koro ginanono dine gi nitie biashara ma koro otamogi. Wach sani kano kelo wach mogolo NHIF ne nigi cartels mang'eny. To nitie joma ne timo biashara mang'eny. Koro yudo kata joma kelo koko e SHA gin mana joma ncha dwaro timo biashara. Koro ing'e ni mage joma tiyo gi en rok migidwa ni nyien kik bed gi ker kik bed gi time maber mar deliver ne jopiny. Mana miyo ok wadwa ncho osenyiso ker ni kik odwokre gi Rigiji nikech wado ni seche magin gigo siasa wadwa deliver ne jopiny. Gik ma kadwok rekode macha to ncho duoko lakini waseng'eyo pattern mar kecho gidwa ni seche modwoke to gikelo gi weche machielo. Koro nosenyisike ni ok en gima ber ni duokori. Ng'eni nitie ndalo moro Jakom wacho ni kiyudo janeko idhi kawo ng'ato ne luokore aora tikawo lepe teringo go tembo wuok duk to ng'eni ibu penjo ndo ng'amo kawo lewni ng'ama ni duk niere janeko. Koro kinyalo keto ni imbi duokori gi jonekni. Koro gima timore ni strategy magi chako no onge shida lakini wan gima wang'eyo ni waseng'eyo wase predict wang'eyo gima timore. Ting'eni land siasa mar Kenya change opogore kech ng'eni kancho oyudo kura Mount Kenya kaka Meshack osewache. Ng'eni jo Mount Kenya go kura ne ok gidwa ng'ato. Ineno ka ndalo cha ne giwacho ni ok gidwa Jakom makata nyathi ipuonjo e skul ni chiem ko ma to luongo Jakom, waluongo Raila. Ido ka nyithindo owacho ni Jakom no en ng'ama lich ma ok wadware. King'iyo koni sani koro gisewacho ni Ruto ne jamriambo kiotimore nade. Koro ing'eni joka gidwa panishe giwacho ni kura ni wadagoye mondo bed one term. Koro ing'eno kwa sefwenyo ni kura ncha gimiyo kura maromo nade. To kura ni ere kaka wada poge to ere kaka wade distribute, ere kaka wadhi yude kuonde mopogore opogore. To kuch gini makoro giwacho ni gidware ore tokri gi jini wada poge nang'o. Ing'eni ma en kwano. Gima nyise ni siasa en kwano. Ok en gima miwacho e dhok ni dhi wuoge microphone. En gima ibedo pinti gore nikech en chess. Wabong'eyo to ere numbers gi, ere kaka wada distribute gi. Nikech jogi kata riwre te. Kiyudo ni e weche mag campaign sera magiuso ere gik ere agenda magin onge en ywak gi miriambo gi propaganda. Namba 2 king'iyo ni jogi gin joma bositio ne Kenya ang'o ma gisekelo pogruok mane gisekelo onge. Iyudo kata ndalo mane Kalonzo ne nitie gi Jakom manonego bed ni gikawo power nosewuok moringo modhi ing'eyo opposition sani onge. Opposition wene jopiny jo social media timo opposition jomage matimo opposition. Kinji neno Kalonzo kolo press to wacho ni wadwa dhi mako William Ruto e State House. Mano be opposition adier. Ing'eno opposition nyaka kata ken keto government tesre nyaka ibed positive. Iwacho ni nchi promise jopiny ma ang'o mitimo weche machalo kamagi. Nji promise jopiny ma ang'o mitimo weche ma kech kiwacho wach housing ni gimiyo Rigiji goye nikech seche midhi miji ute bech ot dhi dok piny.
iyudo ka mortgage midhi mijo madhi ka utegi en $3 million, $4 million. Ing'eni sani ka utegi opog Nairobi ka, nyiso ni bech ot, rent, ma jo Mount Kenya nigo dhi dok piny. Bech puodho mane Nairobi ka dhi dok piny, value gi dhi dok piny. Koro ng'iyo gini in terms of biashara. Gidwa ni jo chandre achanda kasto gin giket gik moko malo. But nitie gima adwa nyisi ni mbele ka niseno kaka Rigiji wuo nikech koro ing'eni joge neno ni Rigiji emanyalo bedo gi skill mar mobilize ji. But king'iyo Kalonzo kiketo joge mesa te, do you think ni joge te kopo ni Matiang'i wacho ni koro Kalonzo presidential candidate, ni Matiang'i koro gin part joma dhi riwore nigi support Matiang'i, bodhi ywa kura mar jo Kisii onge kada en mochung president to gidhi ywa, to kopo ni Matiang'i chung president, do you think ni Kalonzo dhi bedo running mate mar Matiang'i? Igini gite no sebedo mana running mate en compromise owe. Do you think ni Jokamba bro miye kura 100%? Jokamba bro wacho ni kari ino kin ngama serious. Do you think ni ka court odhi wacho ni Rigiji koro wase clear ni chogo okogole yo makare koro embo chung president? Do you think Rigiji kaka go agoge mwacho ni en gijini? Do you think ni en odhi bedo jalup Kalonzo? Do you think no dhi wene jogi? Koro nitie siasa ka mbele ka kata mane gine group gino gidhi kosana. Koro siasa ok inyal predict kech gito gisenyiso gima gipango. Koro gik mwang'eyo ni wambo wabo pango gi ha gimbe gipango nikech sani pod wan gi thuolo mar settle down, wadwa tiyo ne jopiny. Nitie gik mang'eny mancho wa promise jopiny modwa ng'iyo niya to wan siasa mwadhi go 2027 wadhi nyiso jopiny ni nche onyiso ni wadhi golo gowi mar niang' mar Mumia Sugar, nche wagole koso nche kogole, ji nche yudo bonus koso ji nche koyudo bonus, Son Sugar no yudo profit koso no yudo losses. Wadwa nyiso ni ndara mancho wanyiso ni wadwa loso bwa lose koso kwa lose gik maka wacha goti yoko sokoti. Koro mane siasa mwada go mbele ka wadago siasa mar issues to kaen maro kabila to mano be wang'eyo nikech mano bo wanyalo go nikech onge kabila chiel manyalo bedo president igni jomoko be nyaka bed gi thuolo nikech kidhi kata Mount Kenya county ka county yudo ni gi level 4 hospital, county ka county nigi university, county ka county nigi ndara maber. Kidhi ka road ka dhi nywe, kidhi Kisumu yudo ka ndara mana Nakuru highway jam pongo. Wan waonge gik moko ma jomoko ni. Kono wambe development nyaka wambe wapoge poga, wambe wachulo ushuru, wambe wadwa no chiem ka ringo ni wambe nyaka wachama maduong'. Koro joka ka ywak ni ncho magi gimbe gi ywak to ndinge ni kata mana ywakno te sama koro mi kitamba tibiro yweyo makoro ywakno ji oseng'iyogo ma ji koro ok dwa weche